ayaji doctor yegi. To madhi wacho ni pon masani ma dibed ni kelo nek mag bende wawach ni omedore. Mae ngima mantiere sani wane 2025. Ang'o minyal tim? Cases mag jomonego ng'ato. Gin cases gin expediently onego gibed done away with. Onego tiekgi as quickly as possible. Mane ka gibiro sevowa. To nikech ng'ato koneko, idhi miye bond, to duogo to neko, podo continue nego jomoko. To bura idwa yware ma ena ywaruok, ma ena ywaruok. Ma bende ai kakuri ol. To ng'ati to nenotho onego ratiro kama, to action onge. Sirikal nikod tich maduong' monego tim n'oganda. Wadwaro security, maximum security. Mon moti, ng'ada ng'utgi. Mon moti, nyithindo matindo dhi to rape, butho. Mano ok piny ma ji onego bedie kod kwe. Waonge kwe e Kenya ka. Kwe onge to dongruok ok bi bede ka kwe no onge. Kat wakel pese maromo nade gi nade to ka onge kwe to onge dongruok. Peace comes first.